Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kod okinyini motimo mondo warad kodi e Lolwe TV ka. Iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Ah, janeno ni Yesu waro ng'ato, chango to pong' kod teko mar maler. Okinyini Nyasaye otima mondo abed tung' ne ji duto mobedo piny mondo owinj kuom wach. Som koda kitabu mar Mathayo, Mariko, I mean, som koda kitabu mar Mariko 5 matindo 25 nyaka 30. Kitabu mar Mariko 5 matindo 25 nyaka 30. Mumb Nyasaye wacho niya, To kuomgi kanyo ne nitie dhako moro mane iye osechwer kuom higni 12. Kata obedo ni jothieth mang'eny nosethiedhe motieko pesane duto, to tuone nosiko ka medore ameda, ma ok nyal chung'. Noyudo osewinjo humb Yesu, omiyo nobiro modonjo ei oganda gi yo ka ng'eye Yesu, mosudo ire kowacho e chunye niya, Kanyalo mulo kata mana lawe kende, to abiro doko mangima. Kamano nomulo law Yesu, kendo gikanyono rembe nochok, mi ong'e e chunye ni osechango. To e sa nogono Yesu bende nong'eyo ni teko osewuok kuome, omiyo nolokore ei oganda mopenjo niya, En ang'o mosemulo lawa? Ondiki e kitabu mar Jo-Hibrania 6 11 matindo 1. Muma wacho niya, To yie en ang'o? Yie en bedo gi adiera ni wabiro yudo gik mwageno, kendo en bedo gi ratiro maonge kiawa ni gik ma ok wanyal neno nitie. Walam Nyasaye. Wagoyoni erokamano, Nyasaye maduong' mar nyalo mar riti. Ija adiera, Ruodh Israel. Okinyini waseketo Nyasaye, chwo kod mon, gi ji duto mobedo piny kuom winji e lweti. Ia malo kirie badi, Nyasachwa, ka Roho mari maler lor. Igo kambi, Nyasaye, gi ng'ato kod ng'ato mosebedo piny. Ia malo, Nyasaye, kibedo dwoko mar chunye. Ia malo, Nyasaye, nyaka ne jotuo, kichangogi. Ia malo, Nyasachwa, nyaka ne jok man godekre. Itim ng'wono, Nyasaye, jok man gi tuo mar paro kod mar chuny. Nyingi oduong' mosiko manyaka chieng' okinyni, nikech aselamo kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, kaka nawacho mokwongo ni luonga Reverend Tayub Ouko, awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Ang'eyo ni jo Nyakach osebedo piny mondo owinj kuom gweth mokinyi gi ji duto ma gwedhore e gwethni. O, okinyini Nyasaye otima mondo abed tung' e dakika manok kuom wach Nyasaye masomo. O, e kitabu mar Mariko 5. Thoro yie ma Ruoth chuna mondo awuoye kodi iluongo ni yie maonge kiawa. Ema biro lero manok then tokeno wanalam Nyasachwa. O, e kinde mang'eny ji osebedo gi yie morem kata ji osebedo gi yie ma onge chung' maber kata ma onge o, gadiera. To wachno miyo ng'ato nyalo budho kapok odwoke gimodwaro. Okinyini adwa nawuo kodi e yie monyono piny ma ok ng'ingni, e yie ma ok yukni, ma ok ndekni kata matin. Ondik e Muma masomo e Mariko 5, 25 nyaka 30 ni chieng' moro noyudo Yesu ne oa ka nyar Jairo kosechango nyar Jairo to oganda maduong' ne luwo toke. To kata kamano noyudo dhako moro ei umati maduong' manoyudo Yesu wuotho kata mane luwo Yesu no. To Muma wacho ni kuom umati maduong' mane luwo tok Yesu, noyudore jachandruok moro ma miyo. Nyinge Muma ok olero. Muma oluonge ni dhako moro ma nosebedo e chandruok mar jela mar twech mar ich magore piny mar remo. To kata obedo ni dhakono nosekalo e weche matek mane time, to gima mora ni yie mar dhakono noduogo kete ir Yesu kar konyruok. Wacho ni ei jogo kanyo noyudo dhako moro ma iye osechwer ok higni 3 kata higni 4, to en higni 12 ka iye chwer kamano oneno remo. Nyadi mang'eny wang'eyo jal ma iye chwer en jal ma kata kanye en gosiepe ma mon mag chama to chalo ni weye nikech ojal ma ok nyal bet kama ji bede. En jal machalo ni lwang'ni ema dong' osiepege magobo e toke nikech ojal motimo remo ma ok nyal bedo kama ji nitie. To wach Nyasaye wacho ni dhakoni embe noyudore e umati mag chwo kod mon mane luwo Yesu. To chunye nowuoyo nikech Muma wacho ni nyadi mang'eny notemo manyo konyruok kaka iye dewe chwer. Nowacho ni notemo wuotho kuom jothieth machalo ka gima mwandu ne rumo kimanyo dwoko mar ich ich machwer kata remo mane wuok kuom dhakoni. Nomiyo dala ma dhakoni ne aye ni nodok e dhier nikech pesa mane onego okonygo weche moko nimanyogo dwoko mar remo machwer kuome. Mowacho ni kata obedo ni jothieth mang'eny ne thiedhe kamano nikech onge jathieth manyalo thiedho jatuo ma ok ochule. Nyiso ni nitie pesa manigolo mondo othiedh ich machwer mar remo. To Muma wacho ni kata obedo ni jothieth mang'eny nosethiedhe kamano, to tuo mar ich magore piny kata mar remo mane wuok kuom dhakoni ne medore. Sama jothieth ne thiedhe to tuo ne medore. Nyiso nang'o? Tuono nochayo pesa mane jogo nigo kendo tuono nocha mwandu. En seke manochuo maywa mwandu to dwoko dala e dhier, odwoko dala e zero. Ma kane bed ni dhakoni nonyuome to chalo ni kata chuore manokawe chunye ne chalo ma a kuome nikech berne manyo dokel e dalano onge. Okelo chandruok mar ywa mwandu kimanyo kaka remo dechogi. Wach momiyo dhakono chalo ni nodong' kende. To Muma wacho ni sama ne dhakoni ogik tung' nyiso nang'o? Osetemo gi jorieko, osetemo gi amadha kod amuonya, osetemo gi mon mag jonyamrerwa, to chalo ni duoko mar gima time ne tamore. To mano emomiyo dhakono koneno Yesu ja Nazareth kotimo ono ne nyar Jairo, to wang' wuo e chunye ni en bende odwa ni onee ono motimore ka Jairo cha. To owang' oungana gi umati, odonjo e umati mar ji mane luwo Yesu. Kech Roho nyisa ni jok mane luwo Yesu gi thothgi chalo jochandruok mane nitie gima ne gidwaro mondo Yesu otimnegi. To kama ji othung'e Yesu, chwo kod mon, onge kama ng'ato ne nyalo donjo mayot mondo one ng'wono kata mondo otimne chang. To wang' dhakoni yie moro wuo e chunye ma wuoye sani yie mondiki e kitabu mar Jo-Hibrania ni yie en bedo gadiera maonge kiawa ni gik ma wadwaro wanayudi. To wachne ma dhakono oserwako e chunye, ong'eyo ni gini ocha pesa, kech pesa osetigo to dwoko tamore. Gino ochayo rieko mar jong'ad rieko mar jonyakalondo kata mag dakteche kata mag nyamrerwa. Gini chalo nochayo, remo ni ochayo, o rieko mosom. To Dhakono wang'o paro kech higni 12 ng'eny. Kata obed dhako manyo okendi to nyuol nyathi ma ja higni 12 en nyathi modong' gi higni 6 kende to kawo ID. Nyiso nang'o? Gino nosegolo simbo mar dhakoni modong' dhaka adhaka ma samoro idwa medne nyieki nikech ber manokawe no koro ok ne. Tagoyo ne Yesu erokamano manorado gi dhakoni ka sa rach kodong' tung' gino osedhire e wall. Geno ne chalo madidimia to chako paro Nyasaye manochweyo polo kod piny, Nyasaye ma jaunu, Nyasaye matimo gik motamo dhano, mondiki e kitabu mar Luka 18 matindo 27 ni gimoro amora matamore kuom dhano nyalore mana kuom Nyasaye. To wang' dhako norwako yie machielo kose winjo kata oneno ono motimore ka Jairo, to en be orwako yieno tatu wuo e chunye. Dhakoni ne ok oyalne kendo kech chandruog ng'ato e jayalo maber kendo chandruok nyalo wuoyo kodi kata ibedo piny dhako kata in dichuo kata in kijana matin to wach sida gi chandruok misekale nyalo yaloni miwinj adier ni kama itunde itundo mwisho. Sama owuoye ni wan gi ji madwa chalo dhako ma iye ne chwerni, samoro in to iyi ok chwer, to nitie gima timi madwa chalo gi mar dhakoni. Samoro chunje mag rangeye, mag wiye, mag choke, mag ogokni omaki, ok inyal neno nyathi in, iyi to ok chwer, en mana ni gigo chuny nogo i plasta chalo ka gima ichomo bedo lur to yie moro to pod iwinjo ka limi matin ni pod nyalore to kinono nonrou dhako tineno adier ni onge jal mane osebedo lur dalau nyiso nang'o en chuny mowang' gi ewi dongo ato in moliwi tir e rangau kanyo chalo ni ranga dwa dong' kodi samoro to nitie yudore kinono tibiro yudo ni nyaminu moro kata wayu moro notho gi wiye kamano kane ok oneno nyathine nyiso ni jochiende notame ma nogowe liel ka ok oneno nyathi samoro nochaki nyinge kech ondik ni nying nigi teko names have got powers to wach notimi samoro ileke otieno kobiro mondo owuo kodi iwuoyo gi chunje mag joma nosetho mage e jok migogo mbaka kech samoro nochaki nyingno to gino chandi sama nyigowe keny to usedhi higni 4 5 iwinjo ka churi penji gino kelo lweny gimomiyo pok imako ich inyuolo nyathi sami itajoni wachno tiwinjo ka gino kelo luoro samoro idwa fundni mondo idhi kata ibuogi mondo onyuomni dhako machielo nyieki ne gino timore e piny ruodh mudho mari no dwa chalo gi mar dhako cha en iye mane chwer to in samoro jochiende oketi ok ine nyathi kata samoro inyuolo nyithindo to tho nikech chuny kisoni omaki otamore ok inyal nyathi ka nyathi mise inyuolo to tho ka sane podi moro tho koja higni 2 kata 3 kata 4 kendo nyithindo misenyuolo gin 4 kata 3 to gisetho te miikogi wach nomiyo chunyi lit ineni ka dhako magath to wawuo kodi kama ineni tundeno ema ne dhako cha otunde to wang' oparo Nyasaye mar ono to sama ne Yesu wuotho to dhakoni ema odonjo e umati mar Yesu ato wuoyo e chunye en ok oyalne kaka koro iwuoyo kodi okinyi dhako cha nowuoyo e chunye kende to wacho ne adier ka wang' namul kata mana nanga mar Yesu to ijni nyalo chuk obedo gi yie mokwongo nyiso nang'o nitie wach ma kinyalo bedo gi yie en ok ogombo dhakoni ne ok odwaro mondo Yesu omul wiye ne ok odwaro mondo ogo chonge piny dhakoni ne ok odwaro kata mondo Yesu one wang'e aa yie ne nogore kuom nanga Yesu kaluwore kaka ji ne ng'eny ma ne ok onyal yudo thuolo mondo Yesu olemne kata mondo omul wiye kata mondo owuo kode mondo yalne kanyo nokalo yiene nodhi malo matin kaluwore ni gima ne time to thuolo be ne onge mane ochamgo Yesu tir to wang' yiene okete mana kuom nanga kech nangano ne nigi teko kod nyalo kuom jal mane orwake kawuono orwaka ne yie yie ratego yie muomo yie nigi lwete biro dhiro gino iwinjo ni chuo kata obed chuny kong'o Mar anyuola en gir remo ng'eye. Otimou kanyo samoro kwaru mochakino nomadhe motho. Ka jaduong' ne olayore kamano e mitaro manotho ber mane oneno onge ato imbo chaki nyingeno gino maki kech en chuny ma sama ne ng'ato oserwak e liel kata sama ne oik ng'ato to chunye noduogo wero chier ato gino sando jowuoyi wuoyi ka wuoyi monyuol e rangano nyaka rawe kong'o kata ja klas abich iyudo ka madho kong'o moko madho ndawa gi nyasore ato gino rundo pach ji moko ringo neko nikech ang'o nyasore owilo wigi onge minyalo kwano manyalo dak gi dhako kata makendo miwa ni wuod ng'ane to kendo onge ochalo ng'ama dala dong'go kama onego gede ochoko tiye nikech jochiendego odagi ni onge ng'ama nyalo ting'o wiye maber en rangach minene chunje magalagala matimore kata obed rangach motamore jal masomo onge kanyo nikech chunyno odagi samoro ng'ama otemo manotemo motieko form 4 en ema noyudo ajali moko nolok jonekini kech samoro bedo kar lawruok ma ji lawre gi bilo gi ndagla idhi ne nyithi jomoko ka juoga dalano ok dwar jal mosomo odwaro jal mabaro yien gima kunyo ne ji choche mane gima rangach oyie okinyi wan gi Yesu jateko jal ma ka ng'ato oyie kuome yie monego ilosi yie yie monego ilosi mondo ine ng'uono mondo ine nyalo mondo ine teko mondo ine ono ma dhako cha noneno yie monego ilosi gino ok odewore nisetuori marom nade samoro igoli timoyi chalo mageno ni lal kech ineno ka gino omaki ochomo kodi liel chalo dhiang' ma nyang'o omako chomogo e nam tir mano e gima ineno yieni osechalo moregore kata nyowari tineno ka gini golo yie kech gima timi ji goye mbaka dhako gima timi mon wuoye samoro kata dichuo chunyi osekuomi kech gima timi no to wawuo kodi ni wan gi yie manyalo duogo simbo mar ng'ato manye oseregore modonjo e lowo wan gi yie ma ka dhako nyono to nyalo duogo nyinge kata nye nyinge oselal e lowo wan gi yie ma ka ng'ato nyono to nyalo kelo chang nyaka e tuo mosemeny gi masinde mag osiptende to ok yude kata en e remo kata en e chogo to ka ng'ato nyono yie ma dhako cha nonyono to gino nyalo winjo Yesu sano okinyi ma ng'ato oyud chang yor ono kaka iwuoyoni kech wach Nyasaye wachni nigi teko wachni nochwecho odiochienge abich odiochieng' achiel kende mane Nyasaye otiyo gi lwete kachwe dhano to odiochienge abich modong' Nyasaye notiyo gi wach miwuoye kodi wach Nyasaye opim gi pala mar ligangla ma dhoge ariyo biro po apoa chuny ng'ato po pien to donjo chuny kama richo odakeno gima ineno timino gino nigi ito onego winj wach kata obed kansa mar thuno kata obed mar obwongo kata obed kanye to wach miyalo nigi lwete biro ora ora chang kanyo matimni ng'wono iwinjo nade okinyi iwinjo nade gima nosetamo Yesu onge dhako cha owuoyo e chunye ka chandruok orome ji oserenge odong' kende odong' kodiero kamano lwang'ni osiepene ema luwo bang'e kutelo samoro imbe timi kamano samoro en juok mar wang' idhako ma koneno nyathi wadgi to nyathine mamworore gino timi kaka iringo iwe otami umaki en gir rembuno en gima nolamni en juogi kata obedo jejo kata obed lang'o kata obed chuny mar juogi kata obed chuny mar kuo nikech wan gi joma wuok e remb kuo ma gino idhe aidha kapok okwalo gimoro to ok one konyalo bedo kare chunye osegombo mondo owe gino to gino tame kech gino donjo e remo to wan gi remb Yesu ja Nazareth mano chwer e Kalvari ma ka ng'ato oyie okinyni kuom remb Yesu makelo warruok To gino weye weya nikech gino luoro remo. Onge gima nyalo tame okinyi. Akia gima timi. Kata isomo to jochiende odagi. Kirangau kanyo ng'ama nosesome onge. Ng'ama notemo notho. Samoro moro nolokre raura. Wacho kisungu e dier ndara ka en duk. Wiye olokore janeko gi goni e toke. To wan gi Yesu jal ma jachien joneko goni e toke. Janeko in mineno ni en duk en ok one. Jochiende otame. Mano e dala miaye rangano. Sete mimiwinjo kiluor. Wach momiyo kawuono jodongo ringo. Gidhiyo gipondo gi nyithindo e taon. Giwacho ni we gidong kuro mondi. Gima timore ng'ano kia Yesu. Luoro osegore kuome. Ng'ama otimo Yesu, mano ng'ama nigi chir. Ato orwako yie chirno. Mondo ne Nyasaye mar ono mar nyalo. Iwinjo dichuo. Onge gima tek, gima timi. Kata ilaro kodi lo. Kata nyuola nonego ji te. In midong'. Imiringi ipondo nikech iluor. Rwakane yie okinyini. Kech onge gima tek manyalo tamo jateko. Dhako cha orwako yie to wuoyo e chunye ni ka wang' amulo kata mana nangane to tuona ne dhi chango. Mano yie mano oidhe to oliwore yo ka ng'e Yesu. Oliwore ka yie oseidhe to liwore yo ka ng'e Yesu. Ka ji ne laro mbele kama Yesu nyalo nenogie to en yie okete e nanga to wang'o yudo thuolo moro matin. Sama nomulo law Yesu, Muma wacho niya, rembe nochok sano. Duong' odog ne Yesu jateko. Remo nowinjo loch gi teko. Mano mulogo nanga Yesu. Gima nosetamo jothieth, gima nosetamo dakteche, gima nosetamo jonyakalondo, gima nosetamo juokni, gima nosetamo nyamrerwa. Sama ne yie oyidho dhakono, to wang' omulo nanga Yesu. Gino nowinjo wach sano, ma iye nochok. Marino mane? Kata othiano ka Farao, kata ochalo got, kata en pur iwinje, kata nonro ne otamore, to Yesu miwuoyo kuome nigi teko gi nyalo e wiye. Chunyi monego iyaw ati rwak gima iluongo ni yie ni duto te nyalore. Kata school fee maonge, samoro chwori notho, idong' chi liel, chiende nochamo chwori kapod sa podi, orwake maram, anyuola laro kodi lo, yuochi bogo matek, ni mondu mar omera ok dhi. Wach momiyo iywak otieno godiechieng', to dhako modong' kokuyo e pap, ka kama ichom gi nyithindo onge. Rwake ne iyi okinyini. Nyasaye ma wuon fedha gi dhahabu, jaono jateko mar Kalvari, jal mabiro kelo pesa e lweti, ma kata neno ka nyithindi dhi ran, to Yesu wuon teko nyalo chak timi gimoro kendo ma kwan nyithindigo ka nyithindo mamoko. Duong' odog ne Yesu ono jateko. Iwinjo nade? Okinyi ber. Be iwinjo ka yie nitie minyalo kalogo apaka? Be iwinjo ka in gi yie minyalo kalogo nam? Be iwinjo ka in gi yie manyalo dhiro got? Be iwinjo ka in gi yie manomako dhako cha? Kata wachno ji osewuoye, kata ineno ka ok inyal, gitekre ni ok inyal. Yesu mwawuoyo kuome wuon teko, en emoloko dhocho galagala. Dhako cha noteme nonene sama nomulo law Yesu kama, en mane okwongo timne hono ma Yesu owinjo ka teko weye. Tekono pod nitie kata okinyini ne ng'ama dware kata en wach mane. Onge gima tek mane osetamo ler, onge gima osetamo Yesu Simba, onge gima osetamo jabura maono, onge gima osetamo Ruoth Salem, onge gima osetamo Yesu Meja, onge gima osetamore kata obed tuo manyalandre. Ndike muma mar Isaya 53 ni moriemo mag Yesu nochango tuochewa te, kata obed tuo mane remo, kata obed sickle cell anemia, mano changa changa kuom yie. Ka ng'ato orwako yie okinyini, kata ote mane igero to kwamo, yie yie kuom Yesu wuon fedha, kata ang'o midwaro e nyim Injili, kinyi awinjo ono monego timre ni sani, kata nyithinde mobaro kodi nyona nyona yie Yesu nitie, kata nyiri ema okaw gowi ma jochien otamore onge minyedho dhere, okinyi nyon yie Yesu nitie biro goyi jek, kata obed mana migogo modhi oduogo, ato tuo goye imoye kanyo. Kinyi nyoni yie chang nitie. Yesu wuon ono raboni, en kende ma chuny oluore. Sama nodonjo e piny Gerasi, chiene nonene mogo koko matek ni sebiro mondo itiekwa ka sa podi, miwa thuolo mondo waring wadhi kuom nguruwe. Kata okinyi sani gima timino nyalo kwa rusa kech loch gi teko ma winjo kosebiro monego timre ni sani ok odewore gik misekale ok odewore ji mosewuoyo kuomi ok odewore chandruogino kata oduong' kata othiano mano ok odewore wach odong' achiel sani ka ng'ato oyie kuom Yesu ka ng'ato owalo nyarombo ka ng'ato oyie ne oidho ka ng'ato oyie kinyne ne nyalore to duto te nyalore ne duto te nyalore kata ji noseweyi duto te nyalore ka ng'ato yie oidho yie miwuoye ratego yie miwuoye nigi lwete yie miwuoye oting'o chang yie miwuoye oting'o ono yie miwuoye yieno kende kende en ema jochiende nyalo wene yo yieno kende kende en ema nyalo goli anete yieno kende kende ere wach matek mineno ka ok nyalre isetemo gi riekoni dak iseteme gi lelo iseteme pod dichwo dhi adhiya kawuono gokinyini yie kuom Yesu mondo olam kodi Nyasaye e wach mineno tekno yie kuom Yesu mondo walam kodi Nyarombo e wach mineno tamino yie kuom Yesu mondo walam kodi okinyini nikech duto te nyalore kama intieno ka yie oseidhi gaga chongi piny kama intieno ka yie oidhi e wach manade mineno ka tek iseteme odagi oseteme nyaka gi jolamo yie ma pok irwako kech yie en bedo gadiera ni gima onge nitie kawuono bedo ne gi yie matin ma Yesu nowuoye gi jopuonjrene dubed gi yie matin machal kata gi koth karadar to unyalo nyiso godni ni pudhri mondo idhi idhi e nam kawuono gokinyi eri yie miseiko mondo walam kodi Nyasaye mar un akia gima timi in ing'eyo gima timi moloya nyako kata otami ni ok inyal yudo odi jok miyudo weyi ke jochiende ok dwar ni ber kata otami dichuo ni ok inyal gedo isetong'o yien mochwaki bed ane gi yie matin kata otami e tich imanyo tich tiriembi bed ane gi yie matin mondo olam kodi nyarombo kata otami dhako ni ok nyal nyuomi okawi gowi osegol kodi dala bed ane gi yie matin ni nyalore kuom yie mondo olam kodi Nyasaye kama intie maka maka TV kinyalo go chongi piny tinga tinga badi malo mondo walam Nyasaye maduong' mar nyalo ruodh nditi Nyasaye maduong' gima notami pok one Simba jatek ruodh Israel in mane a malo Yesu mondo itim ne dhako cha uno kata mana sani ne dhakoni mogo chonge piny chunye lit Nyasaye kech gima time chiende oloro ne yo ka mondo okal onge ka kigalagala tim ne dhakoni ng'wono sani kata jatuo ni otanda mar midekre ni kuom wach ni Yesu we ayud chang kuom yie moseidhe. Erokamano jateko, nyaka ne milarogo lo mayalo kesni, timne ng'wono sani, nyaka migogo matuo, Nyasaye matuo keto pinyni, timne ono kuom yie moseidhe gokinyini, madwaro school fee kama ochom onge, nyaka chi liel, Nyasaye timne ng'wono. Ane malo japuonj, nyaka dichuo madwaro ng'etne ni ma jochiende otamo kuom remb Yesu jateko ane gi malo riat ting' ng'ato ka ng'ato malo riat gi dwaro mar chuny ng'ato ka ng'ato Nyasaye jogi mondo oneni kuom ono Nyasachwa ya malo Nyasaye kuom remb Yesu ja Nazareth duto te nyalore dhako cha noyie ma noneno ono kata mana jal mogo chonge pinyni jal moting'o bade maloni we one chang kokalo kuom wachni we one gweth kokalo kuom wachni yawne yo kokalo kuom wachni ting' diji duto malo nyasaye nyaka ne lolwe tv ka aselamo nyasaye mondo iting' sama ochola malo nyaka niko kelo madichuo ting' ji duto te idara ka idara waselamone mondo wane ng'wono maduong' kuom yie mwa waserwako nyaka joyalo duto te mayalo e Lolwe TV ka ting'gi malo jateko mondo wane ng'wononi maduong' erokamano simba jaler isetimo gik madongo kuom yie ma waserwako Warwaki mondo itim gik madongo sani. Duong' gi pak mondo oduogi nyaka chieng'. Aselamo kayie ni isetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 Oh, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko. An wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Owara ero Yesu. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Oh, kanyo ema wayale Yesu. Ng'ata ang'ata man gi dwaro, ka ok inyal chopo kama wantie piny Nairobi, go namba na king'iyo piny kanyo tineno nembni ariyo mar Safaricom kod Airtel. Wabiro rado kodi, wabiro lamoni e yor ono. Nyasaye nyaka dwoki kuom yie. E Nairobi ka wan gi branches mang'eny, Kariobangi South, Kariobangi North, Ruiru gi Juja, kama otelne gi Pastor Ezekiah Abuya. Nyasaye mondo ogwedhu gi ji duto te makonyi tich. E piny Mombasa, Deacon Ngachra, Nyasaye mondo oting'i malo. Wan gi kanisa e piny Mombasa, nyaka piny Nyakach, Thurwa, Bungu Parish, Nyasaye mondo oting'u malo. Okanon, Sedekia Kasuku kod ji duto te. Pastor Dana Buto, Nyasaye mondo oting'u malo te, nyaka chairman Francis Manyala, Nyasaye mondo oting'u malo te, Fred Odoyo kod ji duto te, jopuonje duto te, Timothy kod Ruth, Nyasaye mondo omiu chir. E piny Kisumu kama headquarter marwa nitie Polyview, Nyasaye mondo oting' Ernest Okuto malo, mano Archbishop mar adek mar kanisa kod bishobe duto te, senior bishop Johnson Ogada, Charles Okode kod Henry Okinda, Nyasaye oting'u malo te nyaka vicars mantie. O joma dwaro biro kama antie, an e piny Kibra, Nairobi. Ka in Nairobi, kaw gari Railways namba 8 kata ka in Kencom kaw gari namba 32. Lori kamoro ni Karanja. Wachokore but Raila Education Center kanyo, kanyo ma wantie. Kanisa nigi idara mang'eny, wan gi idara mar mine mapuonjo dak, wan gi idara matimo counseling kod idara mar deliverance. Youth mane foundation mar warruok, Nyasaye mondo otimni ng'uono gi joma wan go kanyo te. Nyasaye mondo oting'wa malo, go nembni gago mondo walam kodi. Namba 90727 385424 0727 385424. Namba machielo en 0734 434 156. Nyasachwa mondo ogwedhi, warad kodi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Ating'o bada ranyisi mar surrender, achiwo chunya duto te, arangi Baba, akwayi jaler, dwaro ni otimre, orna Roho Maler kaka nisesingo.